Rimano penyo mabende na penjo Loisa joma mine jogo mantiere kod ng'ol rawere kaachiel kod marginalized communities bende oserit ratiro margi e yo makare gi Kenya kae. Mokwongo ka poka lose wach no mokwongo adwa ni mondo aduoge wach mane Lois ne wuoche lose wach joma miyo yudo telo. Teneno ko tero mbaka mathoth but adiera ni e kinde mokadho kapok ne wayudo katiba masani ni ma 2010 ni joma miyo mondo giyud telo nok yot. Kendo wang'eyo kata joma miyo mane nitie telo inyalo kwana. To wayudo ni karatiro ni noselos makoro tinde joma miyo nya yudo telo kendo inya kwan gi mathoth. To wayudo ka gini koro loke walo kendo nikech king'iyo kata joma oyier mana women rep gi. Kitema paro ni joge timang'o to tek mondo ing'e nikech kata women rep gi ikiane gin ga jokwaya parliament kacha koso gitimo gango nikech seche moko jopiny gidha ahinya mondo losnu ratiro moro mondo konyo joma miyo mondo yud telo to sama giseyudo ni gima timo ne joma miyo gi be okwane ahinya. Koro wach mar ariyo madwa wacho to awinjo ko wacho ni akeni Mayo Kabila kenengo Joyce adiera ni sama wan Ramogi kae ayie ni waloso ne jo Kenya duto to ahinya waloso ne jo Uganda wa nikech gin magi joma winjo gima wawacho ahinya sama ng'ato keto wiye winjo Inoro TV There is this MCA Manyocha Biroga Kai. I used to watch that man speak. Boy, MCA Makario Bangicha. Munuve Mosenendo. Don't name Mukamba. Ni winyo jaluo. No woga kamba kai. No wacho do luo ka, but manyiso ni Ramogi TV kelo nyaka jok okute mange do luo. But kodok kochacha. To eno kuyo kodangi bedi ni is specialized to jiteba. Kanya adage. No Joyce magi machandaga gijowagi kwedo dhogi mita na kendo jaluo ng'ama ka dwa kwedo gimoro to ogang'ore inye kwedo wachno. Onge richo ma ng'ato timo kendo onge sigo sama dwa ni mondo apak gima chando jowa ogandawa onge richo ka ok wapako jowa kendo ok warito ratirowa kaka wan oganda joluo ng'ambo ng'iyo ratiro ayani joluo waseng'iyo gi opposition ahinya makata sama wabuta ahinya gi serikal sama serikal dwa ng'iyo ratirowa serikal dwa puoyowa mayom kendo dwa keto ngimawa mayom wadwa ni wakwed sate akia gima chando joluo ahinya. To mar adek adwa ni mondo aduoge wach mane nyeni nowuoye wach obila tiyo tich matek kendo jogi tiyo tich matek makata kineno kaka jogo seche moko riyo mana kecho kokoni jogo tiyo tich matek nikech parane ko kendo bila kata mondo chop mana kae di bedo gima na wasiwasi. To mogik madwa ni mondo awach ni kaduoga inya wach mana apa ni boselose wach gender based violence cha maya pani wach monego ni wuoy mathoth especially universities wani onego ni wuoy gi joma tin e weche waseneno machiegni ka joma miyo inego yuma wach ni ok ber. Wach ni en wach monego ni okawe nikech kata ka serikal oklose wach ni nikech yudo ka mana gik moko maufufu ni ng'ato nikech ochamo transport ni ng'ato biro dei nono mana transport gik manono makata wuon nyathino nyaoro ni kendo nyathi manyak modhi school kaka mai nikech ni oyudo nikech owe maka wuono ni odwaro Davis nikech Davis ni otiko pong nikech owera abiro de nyathi modhi school kaka mai ben wach mawinjore ahinya. Koro ahinya nikech anadek gi joma miyo mang'eny adwa ni ratiro joma miyo nego ni oket kendo ng'awe malo nek mwaneno oyuma gi universities ok ber ahinya. Kapok wadhi e yuyo